sani di pesa mantie inyalo mi mana constituencies 70. One constituencies 290. Constituencies 70 ma yudo equipment bado technical training. Kana kete memorandum kana wadhi yalo. Kadugo Nairobi ka en raticha mondo kura dhi allow gino to Minister of Education. Mana chiel kum gik mana dhi law. Walter Wino gi an gabuor. Be wawuoye wach soni. Wacho ni jaduong' wach soni ni wechedo ji. It's a big thing mokinyal timo gi CDF. Koro okonyiso ni wawere gi tijwa mano ni watime bu. Adwani mondo jowinjo wawinj gini maler. Come on. Tijwa mar oversight ok waweyo. Tijwa mar oversighting the government ok wanyal weyo. Tijwa mar luwo kaka gikma tijwa mar ng'iyo weche mag budget ok waweyo. Ok wadonje tij ng'ato. Pod wadhi timo kech sani kata kaka wadonge bungeni kata sani kaka wane committees obro penjogi. For example, sama budget biro biro ibo kel budget kwa neno ko keto osuru mang'eny moko apar obro tamore. Kaka sani wawacho niya kar sirikal maybe gidwok pesa mang'eny magida keto go e weche mag gedo. Nikech kata wagero utego mang'eny samoro kwang'ero gi mang'eny ahinya. To ja-Kenya onge gi pesa monyalo nyiewo godo ot. Samoro ok bibedo. Sani gikawo pesa no mondo gi invest back in the economy. Awinjo ka ji wuoyo wach subsidy. Subsidy en mana pesa ming'ado. Ka ok raise pesa ok unyal chiwo subsidy. Omiyo wan kata kwa dok sano dhi sirikal mondo gi invest back in the economy. Mondo ka giyudo osuru mang'eny, ka ginyalo pesa mang'eny, kasto mondo wang'ad subsidy. Nikech ng'eni sani pesa gowi be nyaka chul. Ya? Koro tijwa kaka wajumbe be wadhi tibe bunge. An gi pesa manyo kedi sani nyitimo supplementary budget idwa ng'adi moko. Kadhi ir minister mar roads to dhi apenje nomera. Samudhi timo supplementary kik ung'ad na pesa. Kata kuwa ung'ade to ng'ade matis wena moro matis manya chake kod.